Joweche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni moko kuom jodongo e ward ma Kwabwai ka chung od bura ma Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay koro kwayo sirikal mamalo kokalo e migawo mar teko mondo omed keyo teko sitima e gwenge makono kaka yo mar jiwo chenro mag dongruok kod arita e alworano. Jodongo go wacho ni nitiere kuonde mathoth ahinya to chirni kod kuonde tiegruok mapok otude teko sitima, gino ma bende kelo rochruok mar arita e gwenge makono. Kwayo makamano ne gichwalo ne jatend migawo mar teko Opio Wandai kotenegi kod mane en ruoth gweng no Dickson Ogindo Oher giwacho ni onge mar stima e gwenge makono kata skunde osekelo ng'ikruok mathoth e chenro mag somo e skunde go. Sirikal kwayo taya onge Kwabwai, skunde mang'eny onge taya. Kidhi Nyarani, kidhi Omuga, kidhi Mbani, Osogo, kuonde go onge taya te. Omiyo kwayo minista moro moyier manyien chake tich Kwabwai ka. Opio Wandai jaugenya to thurwa ka Kwabwai ine kaka wan gi tabu to wasego report to kata ng'abi limo onge e sikunde waduto te ne Kwabwai onge taya marawere timo somo masani onge taya. Kagilose romo ma bende no bagi e chiro ma Konyango Rabure Kwabwai ward, Jojo Chido kod coordinator Elias Oyamo wacho ni onge mar stima e gwenge makono senyayo timbe mag anjore e Kwabwai. Jojo Chido doki kwalo jiko yodi to go report bok magi fendi iwegewe tima beyo ema miyo security bedo maber kon gi security mag sitima centers magwagi to kubro dok chien kuso dhi malo kendo idho kabisa ne okwa sirikal omed security. Ani Elias Oyamo ani coordinator mar Luo Council of Elders mar Kwabwai ka eni wadwa ni mondo security obedwa maber mondo ngima ji obed maber. Omiyo sitima bende koro onge, kelwa sitima e chirni gi te nikech sitima ka onge to ohala ok nyal bedo maber. Mane mabendo kelo wae giko ma